ma bende asebedo kaneno mathoth. Penjo ma bende noor kanyo kod Christopher Opondo mawacho ni olok chik nikech oneno ka wendono ok dwar ni omed chuk dar omenda. Wach ma kama diwach nango nikech ang'e ni isebedo kata mana ka ilero ne ji kwara Mjajwang' dwaro ma kamano. Christopher maparo ni oketo oyiero gima odwa ni ite winji nikech an alero gini maber. Awuoyo kaka jalno moseketo ohala mar chuk darni. Bende awach ne Christopher ni an awuon higni 30 mokadho kana achako tijni. Nachako kaka chuk dar. Atiyo chuk dar Kisumo Octopus kanyo. Atiyo chuk dar Opis. Atiyo chuk dar Victoria Nile Patch. Omiya lony ang'eyo tijni. Gima wawacho en niya, adwa ni mondo ma odonje e pach Christopher maber ligega kucho. Koro winja maber. Ni chik ma sirkal oketo kawuono en ni osach chuk dar en 16,000 15,000 otieno gi odiechieng'. Mano oket gi sirkal. Ok oket koda, oket gi sirkal. Rawera miluongo ni Fazulni kumoa e 30,000 ong'e kende nikech kata minister ogolo oboke kawacho niya mae to onge chik. Wawacho niya mondo wachul 30,000 to gi gik mwatimo mang'eny gite. Nyiso ni karo nego chulwa mang'eny malawo mana 100. Ruto ema nyicho wacho ni en odhi manyonwa tij chuk dar ni loka michule 100,000. Piny owacho ema nyiewe atamalo 75 to gine mok gichulwa 30,000. Koro ka gine mok gichulwa 30,000 wan wang' wawuo gi 30,000 to bende onge chik. Kopogre gi mano, ote moro kowuok e kaunti ma Mombasa